finally ni as much as we fight for their rights, gin be gitim their part. To bende iwacho kanyo, Peter, ni thuon wacha kata dhima mano ma higani mano mar World Elder Abuse Awareness Day en empowering the old person mar mondo mi kata so that we have a resilient communities. U empower gi e yo machalo nade? U empower gi e kinde ma podi gitiyo koso u empower ng'ato ka koro ose retire, ochopo higni 60 kadhi malo? This empowerment should start from now, so that you get to know that for you to be empowered, you must start saving from now, so that when you not, wawacho kisungu mang'eny. Dog e dholuo. Wadog e dholuo. So that kopo ni isewuok ne retire to ni iseikori for retirement. Koro wan marwa ni wa prepare yi now and in the future. But now again we have to prepare you now, because eventually kise retire now kano kitimo mano to we are still telling these other people ni jogi be konyi miwuoro konyo kata bed ni mano ne gitimo to they are part and parcel of you, you must accept them. Koro kopo ni pesa ne biro yudo, kik umaye. Kopo ni en an old person, kik une ni koro mae ni en koro koromo mondo odagi en onego bed ni inege, kik utimne mano. Mar ariyo, kopo ni en gi pesa ne moro, kik umaye. Kopo ni en gi lowo moro, kik umaye. You get all those kind of things. Koro gik motimo, kopo ni odhi e osiptal, miye yudo medication and all these kind of things. Ka nitie laws mibedo ket in place kata kopo ni nyathino otimo kama ma kama, nitie penal code mong'e ni kopo ni nitie theft, timone kama kama, ka nitiere corruption, they are, they, those things. Koro wa expose to these things maka gin be ka kopo ni ng'ato trample on your right, what do you need to do? What are the mitigation mechanisms miketo in place kopo ni right mero bedo abused to in an older person? Step kaka monego bed ni ikawo, koro wakonogi ni step mokwongo en ma gi ma gi ma gi ma. Emomiyo wabedo gi forums go mondo onyisi ni right mari kik ng'ato gine nyasa yi tim kama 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 kopo ni right mari idwa tim ang'owa, idwa rochi. To nyaka sani seche moko ne jogo ma ne